tie county matiyo gi pesa marach kabisa to en gi teko mar chungo pesa madhi e county no nyaka gitim correction. Okay. Gitimo mana noga kasisi mag finance ni along Harambee Avenue kanyo gi Biro National Treasury. Macha makosa, macha okonengo timbre. Macha and I hope ni John Mbadi bende bo konyo kanyo. Ingeni komno yes. Kom maduong'. Treasury ne ok mor gi automation kata keto gino system mar computer mikwayo godo pesa. Nikech sani kata bengi account mari okochore nyaka idhi e branch. Inyalo timo gik moko e sime. Inyalo timo gik moko e computer. Koro kwayo pesa mar county ni okonego bed ni ng'ato wuok ne Turkana ni biro Nairobi obiro gi form. To mano gima yot loso e computer e system. To treasury nok mor gi gino nikech gimomiyo nok gimor god gidwane gichok usuru aito gitim godo gik mamoko or capitation e school gichul godo Eurobond giger godo ndara moro aito counties gimiyo bang'e. Ingeni kikete e computer to koro bedo real time. Nyiso ni osuru mochok nyoro ka county oginene okwayo to nengo be no yudo. To treasury samoro dwani gikwongi kun mondo gichul godo hola, gichul godo jopuonj, gichul godo joka first charge loans. Joka first charge. But I hope ni wanyalo go mbaka ma treasury yie ni counties nyalo tim application gi computer ma onge nikech sani nitie counties mang'eny ma pok ochulo msara. Kendo jiwinjo matek kabisa. County moro no nyisa ni dweche 2 pok giyudo pesa. Chuno ni nyaka gidhi e benki, gidhi Equity, KCB, Coop Bank, to gikawo hola ma bende gibo chulo e interest. Mano okonego timbre. Let disbursement mar funds madhi ne counties gi. Enango makelo gi, en mana choko ma ichokoro pesa e consolidated account ni koso enango. Tutimi ango kaka senators mondo governors utitich nikech claim governors wacho ni oginyal perform their duties nikech let disbursement ni. Man has been an excuse. Yeah, it is true. It's an adieri. Sani nitie counties ma poko yiro pesa. To adieri makende VOJ. Uchumi ok dhi maber ahinya. Pesa ma ichoko on a daily basis. Expert maru die mokta maber. Expert odonjo nyoro ka. Okay. Ya kata kidwa nyiedho donge dhiang nyaka nyuol mokwongo. Then poko nyuol. Kamoro mako ich. Yes. Koro wamiye time. But uchumi ok dhi maber. Ola bende ng'eny. Koro chalo kata kaka in VOJ e odi kata kiyudo timo andi moro ti decide ni akunga chul school fika akunga chul loan moro ka akunga ket gi moro kacha aito nitie gi moro ma kata do bed ka loan moro inyalo wacho ni mabo timo later. Koro mane chandruok mantie e treasury. But counties to nego beni yudo pesa kaluore gi disbursement schedule mabunge ogolo. Yes. Kanyo to koro waboluongo treasury mondo wadhaw kodgi to waboluongo governors ni mondo wariwre e lweny no. Gima samoro chandowa ni ka wakedo ne counties to governors ema ndhogowa nikech nitie moko kuomgi ma praise and worship nikech gin gi corruption scandals maka gigo kokainya gineno ni nyalo orne gi EACC. Koro samoro kasani wawacho ni wadwani wamed pesa madhi e counties to 450 billion. To treasury okete 405 billion. To one senator wacho ni wabokedo up to the last minute. Tang'eyo ni governors dhi ndhogowa nikech ibo buog gi matin. Ni we urugo koko. In fact ibo nyisu moko ibo nyis ni udwaro pesa mang'eny to matin mwaoronu ulal godo. Yes. But we need to send more money to the counties. MOU marwa gi Kenya Kwanza wacho ni nyaka wamed pesa madhi ne counties to ken mede kende en neno ni counties yude e sama kare to en neno ni ka county oyude to chulo jotich, chulo jok motimo tije e county. Pending bill bedo maonge. Pending bill inyo jowa aromo gi oganda wa street ka. Iyudo ka ng'ato ler to wuoyo kende. Nikech en gi pending bill Nairobi ka mose bet higni 5. Mago chandruok ma that must be part of conversation and gigo ma experts mo wan gode sirikal loso. Okay. Mheshimiwa,
weche ng'eny to jopiny be ago mono wuoye kodo matin. Ang'e ni sa ng'wene wang'e in gi tich maduong' ahinya midhi timo sani. To okay, sawa. Wanyalo kawo dakika moko maromo 10 bang'e kanyo kono Ojwang' mondo ka mheshimiwa wayudo weche manyien lak Sadik mar okinyi ma kawuono kete mana ka. Green Life Crop Protection Africa Limited kelino yadh buya mar Governor 580 SC. Tiek buya puodho ka itiyo kod yath mar Governor. Ober ahinya rakruok kod buya puoth bando kod niang' matindo kata orowe. Governor ber thiro buya mapok oti kata moseti to pod tindo. Inyalo tiyo kode tok pitho kata ka isepitho to mana ka koth ochwe kendo lowo pod nitie kod ng'ich moromo. Kata kind jumba 2 kod jumba 3 tok pidho bando to piny ng'ich. Mano miyo chambi dongo ma onge koso chiemo kata ndhandhu mowinjore kodgi. Ruya pi mar 50 ml kod pi mar 20 liters kasto igoye ma okwako wilo kata cham duto. Oyudre Agrovet mantie machiegni kodi. Ne mathoth ywa tol e namba 0743086247 kata 0742508514. Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth. Revisha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jaloch achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Ano kanyo ka oting'eny ka erokamano ahinya iluongo ni President mar National Nurses Association of Kenya, Collins Ajwang', wacho kanyo ni hongera to our senator kuom tich maler. Ask our honorable senator if he has any political ambition beyond being a senator. Collins Ajwang', the president of the National Nurses Association of Kenya, penjo makamano. Jerio tho jako weno wachiwo maber ndi penjina Moses, apart from oversight mare ben nitire kata dongruok ma achiel motimo kata mosetimo e rangwe ma awuok e koni kuom higni 10. Jerio tho jandiru neno kamano. Hapa ni mheshimiwa no serero kanyo kata kamano podo nyalo biro nuoyo erokamano ahinya. Wodjuma mosna nera Honorable Senator Kajwang'. Our senator is doing exactly the role prescribed in our constitution and by extension his role as the CPAC chair. Let's support our leaders as they work. Siasa N 2027 Ojoridan Jarodi Kopany Nyakwar Kimori wacho kamano yote marekairo kamano duong' ahinya. Maka joma senator olero ndi gima osebedo ka chanda ahinya en role mar Senate. Kare kawuono aduoga fwenyo ni kare en gima nitiere kendo tiyo erokamano ahinya. Penjna senator ni to oversight magitimo ne orem ga mana gi bunge kanyo koso nitiere authorities mamoko machako kawe kendo konyowa nikech pesa oselal ndi. Okay, Jacob Onyango erokamano maduong' ahinya wacho ni oversight to ber ndi. Jacob Onyango kani Siaya to penjna ni to dibeni MCS governors moko so fuku nikech tinde okwane ka koko ng'eny ahinya. Onge mar koko en rang'isi mar ni tich ok tire koso nang'o. Jamoko Silwal nyakwamba is a smart guy. Iluongo ni Jamko Silwal wacho kamano erokamano maduong' ahinya. Miauru penjo jowa, miauru penjo. Ubi uchako donje president worship ne senator jowa. Ithiedho ground senator. Aparo ni apuoyo paro mowuok kuom jogo ma oro te Collins penjo ni to bang' senator amanyang'o. Chandruok mwanwaro Kenya ka samoro ji donje telo as a means of employment. Ma kiwacho ni koro asetiyo moromo tiinyo ji mang'eny nikech nitie ji mang'eny bende matiyo ni. Okay. Andaher ni awe legacy e weche ariyo masani a focus on tija mar Senate. Okay. An jakom mar Public Accounts Committee. Nyasaye ose gwedha ni onge ng'at mosebede komno e kinde malach marom gi kinde masebedo godo. I'm the longest serving chair of the Public Accounts Committee in the history of Kenya. Okay. Legacy madwa weyo en ni waketo chike malong'o, public finance management laws, public procurement laws, and constitutional amendments manyalo dino rode mag kuo e county. Make mana kanyo senator Sadek gi dakika achiel wayudo weche manyien bang' kanyo mabiro gomba ka gi senator podi ibiro ywa tol Nyakwar Mgajwang'. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaure Nyakwar Mgajwang' kendo machiegni. Senator ma kaunti ma Homa Bay Moses Kajwanga wacho ni okang' ma sirikand kaunti no okawo mar yiero nyasi mar madaraka mondo mi obi otimre kaunti no
dhi kelo dongruok mokalo ne oganda moke gwenge makono. Kajwang' manyaka gie sani twake nyakalondo mar Ramogi chenro mar Ramogi Baraza wacho ni mana ka counties mamoko ma bendo setimie nyasi madongo osebedo ka yude ber. Kaunti ma Homa Bay bende koro dhi yudo ber machalo dongruoge e weche mag yore, ting'o malo chal mar alap mag tuke mar Raila Odinga Stadium e kind dongruoge mamoko ka nyasino ibiro bage kaunti no tarik 1 dwe mar 6 higani. Noneno ka Kisumu bende no host national celebration igamoro. Kisumu noneno ber nikech stadium nogernegi, nderni bende nobedo upgraded. Homa Bay wadhi upgrade stadium mar Raila Odinga Stadium Homa Bay mondo kao dhano 12,000. Omiyo sani tich tiyore mondo wamed capacity mar stadium cha mondo bed 12,000. Ting'eyo ni ka welo wuok wadong' gi stadium ka mano medruok mwayudo. Bende ne watwak gi waziri mar mochung'ne weche mag omenda gi weche mag yore ni mondo watim dual carriage mawuok kona Kodoyo Junction to ringa kalo Homa Bay to dhi nyaka Rang'wena mondo wabed gi ndara maber, wabed gi gima nyalo luongo ni avenue, mane manyiso ni in gi town, mane manyiso ni in gi municipality. Omiyo mano bende en achiel kuom gigo mwabo timo kapok Madaraka Day ochopo. Senator Kajwang' ma bende jakom mar komiti mochung'ne ng'iyo kaka counties tiyo gi omenda mag jopiny ne olero kama e okang' ma duond buch siasa mar ODM ne okawo mar ne tiyo kanyakla gi sirikand Kenya Kwanza ka jo Kenya mamoko to koro paro ni chal ka gima ODM kokalo kuom jotelo mage ne ondhogo oganda. Jatelo no ne owacho ni duond bura mar ODM ok osebedo ka gin jopako kata dendo sirikal kaka osebedo kiwache, makmana ni koro e thuolo ma gin gode sirikal en mana mar jiwo kendo chwalo chenro mopogore opogore mag dongruok ne oganda. Ok daher ni mondo jotend luo odonje kwaya mar praise and worship nikech kiwacho adieri kendo kisewinjo ka jatendwa Raila Amolo Odinga loso yiero kosebedo ka timore. Omiyo ne wang'anyo kendo nowacho ni sirikand ni is illegitimate kendo nowacho ni ne gitiyo gi rieko moko. To Raila Odinga always puts the country first. Kech Muma bende wacho nitie saa mitimo, nitie saa mar kuyo, nitie saa mar mor, nitie saa mar pur, nitie saa mar keyo. Sani yiero biro 2027. Onge winjruok mwasebedo godo ni 2027 mae candidate mwadhi godo. Ok wasewinjore ni 2027 candidate marwa en William Ruto. Komachielo nyakoro Kajwang' en ni Prime Minister machon Raila Amolo Odinga onyiso jogo ma bende se kolure gi chung' mar weche mag siasa ni ok obiweyo winjruok mar tiyo kanyakla ma bende ne gichwe koke kod jatend piny Kenya William Ruto. Odinga ne owacho ni ne okawo okang' ma kamano gi gimomiyo. Ewi mano koro wacho ni jok mosebedo katemo ywaye mondo mi koro wuog e winjruok ma kamago gin jogo mandhoke kendo jogo ma jomiriambo. Kanyo loso gi oganda jo-Islam. Odinga kata kamano nyonyiso mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni en koro chama na nyanje ma en bank bedo ni Gachagua wuon ne nyietho kinde mokalo chien ka owacho ni oketo badho ne jatend ODM Raila Odinga ma ok onyal molo kata mane par loch mar jatend piny. Odinga bende koro nyo ogolo siem mager ka bende owacho ni piny Kenya pod ni kama diny eneno ni weche mag yiero otimore e yo mahuyanga kendo man thuolo ka owacho dwaro nitie mondo mi koro yiero mapacho ka otime yor ler. Moko kuom jotelo bende nyo nigi Raila kinde nyasi ma kamano nyo gen kachiel kod Hassan Joho, Junet Mohamed maduto bende nyo puoyo Raila kuom osiep marabora mosebedo godo gi oganda ma gin jo-Islam. Jaod bura ma Lego Songa Samuel Atandi onyiso jotelo mawuok e gwenge mag Luo Nyanza mondo mi koro sir lwedo sirikal mar manywanda kata broad based government kaka yo mar yudo dongruok makare gwenge makono. Atandi wacho ni jotelo go nyaka koro were kod seyo ma gisebedo ka gibiwe wi jotelo wetegi ma nie sirikal mondo mi koro giket mana maino margi e siro sirikand manywanda kaka yo mane onegi yudo dongruok mochwere. Kakilernwa gi jafo marwe kaunti ma Siaya George Amolo. Migosi Atandi wacho ni mondo mi gwenge makaluo yud kit dongruok makare to jotelo manie piny owacho nyaka mi thuolo mondo tijgi ma oketo gi mana gi seyo ma kinde ka kinde. Gik ma wacho ni wadhi timogi gi nafas momiwa ma wan go e sirikal ok wanyal timogi kapod wakiko dhowa.
Uwinjo ni an Nairobi kucha, omiya batik mandiko budget, adwa ndiko budget mondo wakonygi waket pesa kuondegi. Tinang'o jatelo moro to eto hongre ne nonyuole en opposition nyaka chieng'. Eno kendo wacho weche moko mag yanyo president ok nyal timore. Nyaka ulos gi dwol achiel, owinjore. Nikech ok wanyal president nyalo penja to indiko budget to gavana mari wacho weche moko ma opposite. Omiyo wadwaro ni mondo walos gi dwol achiel higni ariyo modong' mondo wanwang' gima onego wanwang'. Okono jotelo mosiko gi seyogo mondo hore kowacho ni onego gichiwie thuolo mondi kapok giketo seyo makamago. An ema go sei budget. Kuong imiya nafas higa achiel ine budget mandiko ine ka onge gima keto ogandawa eka korigo. Ok kamano. Wang'eyo tie jotelo moko manonyuol gi nyaka gipingi gik moko. Mano gima nonyuol gi ok dwar keth. Lakini hori aya mos. Hori matin. Jadi mo yen jotelo hore mos matin. Hore mos matin wachiemie. Migosi Atandi ma bende jakom komiti mar budget e od bura mamalo oluwo ni gin sani koro gidwa mana ng'iyo weche mag dongruok to ok siasa. Koro an gi tich maduong' momiya gi piny. Omiyo ok wabiloso mang'eny, kech loso mang'eny bok ber. To adwa ni mondo ubed koda gi confidence. Kendo adwa na assure ni an kaka MP maru kor gweng' koro aweyo. To jomoko newe adwa laro kodgi kom mar gavana. Koro adwa ni mondo jogo jomanyoja goko kone adwa chung gavana ka koro adwa ni mondo ung'e ni komuno nchoka dwa. Weche moko kia ni gavana wago koro were urugo. Lemna uru mondo arang malo, jadi mondo arang malo. Koro konya uru mondo umiya support adhi malo. Nowacho wechegi kinde manochiwo bursaries e sikund sekondari ma Siaya Township kama nofulo ni e higa ni giketo thenge $72 duto koriw ne chenro mag bursaries. This year we are allocating 72 million shillings in bursaries. 40 million to the scholars, 8 million to borders, 8 million to universities, 8 million to colleges and disabled, 7.3 million to full scholarship. That is how the bursary is going to be distributed in the constituency this year. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jodak mawuok e gweng' mar Arieda e Yasau location kar chung' od bura ma Nyakache kaunti ma Kisumu koro dhier nono kaluwore gi wach kuo mag udi ma itimo gi kweth mag jomaundu ma sani koro dwa jimbore mokale gwenge makono. Kaka leronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Alan Obiero en koro jomaundu go sani koro geto mana udi ma wegi onge ema gituro ka koro gikwalo gik udi go. Ewi wachno jogweng' makono koro dwaro mondo mi apisa mag obila odonjre mar dwaro yo manyalo thirgo tim makoch masani koro lal gi mwandu oganda e gwenge go. Kuoge nyicho donjo dalana mokwalo gik moko mang'eny, kwalo sende mang'eny, okwalo mattress, okwalo kombe, okwalo gik machalo mitedo go machalo kijiko, sende, gik mang'eny ma kigo nengo gini koridwa go sani to gin gik madhi $1,000,000 gi wiye. To kendo ka gisekawo to ging'ada ng'ada chiel kamoro kanyo to ai to gichalo joma nene okawo kata ka kanta to gibiro to gibedo go e mbele dala moro mar jiranda. Charles Ndiege Akach wuok e gweng' mar Arieda mayudore Nyakach Kabodho. Olero kaka jomaundu ne omonjo dalane Jumapil mokalo moting'o mwandu magot. Bas ai to gigo dhi kamano to koro gokinyi giduogo gifwenyo mana saa 12 saa 1 okinyi. Koro kifwenyo to dala ma jiranda no e kama ne ging'ade sing'enge koa e yo dala na ka koro gikadho gigi. Bas ma kae to ni to gokinyi no ji yudo ka mtoka chalo ni koro pong'. Koro gikawo gik moko sufrieche matindo ema giweyo kanyendo gik ma koro gineno ka mtoka opong' kabisa. To nikech achiel kuom gik mane gikawo gin sufrieche madongo kabisa mamoko naloso chon ahinya. Akach wacho ni kuo ma ochuo chieng' e gweng' kanyo obaro gi ndasi. Koro gini osebedo katimore ma ok en katan kenda. Gimoro mita achiel gi 500 koa kama dake. Bende ndalo 2 mokadho kapok gino timore na tarigo nogo. Bende ne gidhi ma gikwalo gik moko. O area mar Kanyamlori kanyo kogika saa 2 saa 3 otieno ok inyal kadho. Gikwalo ji gitimore nadi gi dhano kanyo kabisa. Kendo jiranda mamoko mane same sub locations ma wacho go to gi location. Osekwal ji e udi mang'eny. To kendo gin ga joma very particular nikech ging'iyo ila ute ma gikwalo. To ute go ikwalo makoro omiyo jomoko nitie kaka jiranda ma kama wacho ni nyicha gikadho gono. Ento daro gige te onge gima nitiere od sani en gige oketo Nairobi kumodake. Kane oloso korido Ramogi, Akach kwayo tend loch nanga kod obila mondo tem matek otiek wach kuono ka omero ni en gino magichich ne timo kod ojende ma jomaundu mayudore mana e gweng' kanyo. To gima duong' ahinya ni jokuoge makwalo wagi ok gin jokuoge ma ji okia, gin
jokuge majionge jogweng ong'eyo, lakini gima lit ahinya ni gini en gima ni machiegni nikech sanduku moting'o lep mama na manotho mana 2019 ni en to onge ng'ama omule kata gik ma iye onge ng'ama omulo, to gige nyithinda kata gige jaoda mago to dhi tema onge gimodong kata achiel e ot maduong' kabisa. Omiyo en gima lit ahinya ni ka gima chalo kama ok nyal timore to kapar ni nitie direction mora biro miyo jopiny lose confidence in the government, and mane gima lit ahinya. Aito chaos chakore nikech the next thing maluoro en ni to what about the future? Jogi biro donjo e udi to koro nego ji and gibiro timo gik moko with impunity. Neri Ramogi ko kaunti ma Kisumo, Alan Obiero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Miyo moro mawuok e gweng' ma Opoya, miyono machiliel koro sani osebedo ka ninde koyo kuom thuolo mar ndalo ariyo bang' ka koth mapek mosebedo ka chwe gi yamo e gwenge makono ketho ode. Miyono manyinge Linet Atieno ma en ja nyithindo 5 osebedo ka ninde koyo gi nyithindo ka en kod geno ni jogo machunygi ng'won samoro biro nyalo chiwore mondo miyo gerne ot machielo. Atieno wacho ni familia neno matek mokalo sani gi koth makoro chwe e gwenge makono, ka bendo wacho ni oseparo mondo miyo odhi opang ot to onge kod nyalo mar chulo pesa mar ot. Bende ne owacho ni yamo ne owaro tat ode, kama ne omedo ni mwandu gi mathoth bende ne okethore kinde mane midhiero no monje. Owacho ni en gi nyithindo manie skul makoro ok one ka onyalo yudo omenda mar gero ot. Gino bende koro miyo kwayo jotelo manoyier e kaunti ma Migori kachiel kod mago ma bende ne okoyier manyalo bedo gi chuny mang'won mondo miyo wuog oko kendo sire kotenore kod wach mar gero ne kama onyalo jote. Sechandra gi nyithindo ma gima demona kata mana kaka nyalo yudo yor gedo nikech nyathi be an godo madhi e university sani, achielo be nitiere madhi e form 4 be dhi timo penj sani, grade 9 be an godo, ja grade 5 be an godo, to gi ja grade 3. Kwayo ni ka Nyasaye nyalo donjo e chunygi to mondo gikonya ayude kaka nyalo gedo mondo abed gi ot, nikech an gi nyithindo to kama koro antie ni ok owinjo be ni koro abedo achalo winyo, an gi nyithindo madongo, ot ka koro onge to ot e muhimu. En achiel kuom ji buora e kaunti ma Migori ma bende koth mapek mosebedo ka chwe gi yamo osekelo negi midhiero. Gikanyono Nyakwara Mugajwang' ema dachop gore giko mar miyo weche manyien kane gin mago motuche kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mondo idobongo nyaka laga kaka state mari ni star 811 414 hash. Bongo nyaka laga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo kod rieko mar fwenyo pogruok. Mondo idobongo nyaka laga kaka state mari ni star 811 414 hash. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388. Basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi, bonyeza star 487 star 5 hash. Chagua Ramadan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nyakwara Mugi, in jalno madwarito familia mare e yo makare. Siri en manachiel kende. Rit familia mari kod wendi kaiteo gi mogo mayom mar tedo kuon, chapat, mandas, keke kin mamoko. Mogo mar Joymax en mogo makuone mit putu. Raha Premium Kavagara en mogo marachar, ng'ine yot kendo obera ahinya gi ngimani. Ti kod mogo mar Raha Premium Gano e loso chapat, mandas e kind mamoko. Ne mathoth kete chenro mar wang'o nyango gi Ruth Nyajimo wuok tich nyaka tich abich mana e Radio Ramogi kar chuny Jaluo.
Revisha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jaloch achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Dakika 17 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Senator poni kodwa kanya kwa Ramogi akwaye nikech aseneno chenro mar tijgi kaka jakom mar PSC kawuono dich ng'eny ndi mar ng'iyo ni to pesa japiny itiyogo nade, bende ji luwo PFM Act koso ji gwenyore kode magin governors mekwa. Senator, nitie wach moro mochako donjo ka agendi selero wach ni to kata kamano ere yo monyalo empower godo MCS kaka primary oversight body kata institution ka ong'eyo structure mar devolution marwa. Nyoro nyaneno ka gin gi romo margi madhi nyime Nairobi ka to gimane gi ywago ni gimbe gidwa ni osach gi omach ma jo mantie National Assembly bende mondo nikech tije mag timo chalre. Point margi mar ywak ni onge ka umiwa osara matin to duni wa oversight ngama is manning close to 10 billion shillings. Ukito etem. Vioje osebedo mbaka ma osegore. Jok moko osebedo kata gi paro moro ni waket qualification mondo ng'ato bed MCA. To nwayudo ni mano bende bodhi ataro gi rights mo an gode katiba. Nikech ng'ata kod isomo kod okisomo in gi ratiro mar bedo jatelo. Be waseneno jok man gi degree to wigi ok gichal jok manosomo. Jopiny ema yiero MCS. Omiyo jogo ma jopiny oyiero ema nyaka wati godo. Asetemo kaka jakom mar Public Accounts Committee mondo ajiw kendo mondo atim capacity building ne jokombe mag Public Accounts Committees mag assemblies. Pod wan gi pek matin nikech iyudo ka county assemblies mang'eny budget gi kata pesa ma gitiyo godo pod kale lwet executive. Ma ka gigo matek ahinya to executive deko okorne gi pesa. Wakalo chik masani ni National Assembly makelo gimoluongo ni financial autonomy maka wasewinjore ni assembly dhi yudo $400,000 $400,000 eno dhi direct to the assembly okopongo kale lwet CC. Apani mana chiel kuom gigo manyalo kelo konyruok nikech iyudo ka county assemblies pod gochong gi piny ne waziri mar finance kata ne governor ni mondo giyud pesa. Wanyalo miyo gi budget mar gi direct to nyalo miyo gi chir mar kwero kata mar siemo gigo madhi marach e county executive. Kamano. Ang'eni wach mar impeachment ni be ubro ng'awo threshold mondo kik bed ni en gima ji milorego. Impeachment ok onego bed mila nikech chik wacho ni kisebedo impeach to koro kinyal telo kamoro amora. Inyalo matele kanisa to kata kanisa kopo no segoli ni dhi ataro gi katiba apa ni mani chalo ng'amo dhi ataro gi muma bende. Wadwa ni wakete mondo kik obed gima itiyo godo kaka koko mibuogo godo jogo matiyo nikech wasenene counties mang'eny kata waziri kata mana governor kopo ni okotimo dwach MCS to gibuoge ni inyalo gole. Thuolo nyaka bedi migolo godo ng'ato mok ti maber. Waparo ni kamoro wanyalo keto chik obed ma tight matin to kata wan wabunge kokwati maber nyaka thuolo bedi minyalo timwa godo recall. Ing'eni wane mwandiko chike to ne watimo gima kamoro ok ber ahinya. Ne waketo chike minyalo gol godo mibunge tek. Chalo kaka sigana mane muma ngamia madonje wang sindan. Golo mibunge recall chalo ngamia madonje wang sindan. Oyotu wacho to tek tibo. To golo deputy president. Golo governor. Kata golo president. Yot kabisa. Wawinjore awinja National Assembly 2/3 Senate 2/3 kwa wacho ni Ruto must go. He can go. And mani koro kose dhi to who comes? Mane penjo maduong'. That is a big question. Ero kamano. Nyakora mogi obro yawo line masimuka senator nigi dakika maromo 10 kama mondo wawe thuolo dhi nyime gi dich mamoko mag konyo Kenya. Oyawre maramogi? Hello, Wurjuma. Oyawre? Oyawre? Oyawre Wurjuma. Iluongi ni ng'a?
Iluonge ni? Ayub. Ayub penjo mari. Ayub Jakinobono. Senator. Okaw mos. Ayub Jakri penjo mari kata wach ma in go. Okay. Maramogi? Hello, Vijay. Oyawre. Oyawre ni msani sinua. Komos. Abo tungo tungo ka Kenya. Ma Pascal Orangan gitu jamo ko ngoma chalo kama. Yes. Sieso ben tumido ka dwaro ni mondo migi pesa mar dongo. Mondo kik gi chindi gi kod jotend gi mamoko mag county mondo obed kod ywaruok moro. Ma onyalo wacho no ni kata ni sieso ben ni nikech ni dongruok jo piny dwaro. Okay. Penjo mar ariyo. Kaka en senator mar jo Kenya. Apenje ni sama giromo ga gi jakom kata giromo gi president. Be ginyiso ni wach mancho wach mag kiri namba uchiel kuom timne giwire mar konyo joma nohinyore kinde lweny ka. Ibi kete tensani ni kuchabinjo kwa sama kinko wote pako musia John Mbadi. Wani med kono go ne kete gindi mondo jogo yule konya kwa musia senator ni opari manuiru. Kata magi gomba ka Mbadi mondo mima indi. Ko kan jogi ke ko bilinjo giwire kare. Erokamano. Maramogi oyawre. Hello. Hello, Ramogi oyawre. Oyawre kanyo Vijay. Oyawre. Uchieng Bob Budo Sengo. Yes, Bob. Winjo kaka twak dhi to kendo wuod ka jwang' ang'ega maber ni wiye lew sawa. Piny oganda maluowa ka thothgi wathoro yiero joma chal kamano. Namba madwa penjo gin penjo ariyo kende. Mokwongo, ineno sani wagin ahinya kendo waneno ni kaka Mbadi, Raymond Omolo, Opiyo Wandayi jogi temie sirikal. Wan kako nagi way forward marwa kata gino makiny en ang'o? Jaduong' wuod ka jwang' okona nikech ona long wasebedo kwa gin ga mondo mi wabedi ang'owa e sirikal. To wabedo ga ng'ini chakre Kibaki nyaka kawuono wan e sirikal. Kendo wadonjega kendo wadhi gi wiwa. But ginowa onge kata gima kiny mwanyalo paro ni awa gima kiny to en ang'o? Onge. Penjo mar ariyo. Sani ODM ineno kaka nyoro jakom odhi nyaka AUC moduogo. To bende king'iyo luwa ka bende en gi mbi moro kata bobro bedo gi mbi to kata koponi ok mano nikech nyocha gidongo lero ni ibro ting' badwa ibro timruok nade to sani nwang'o ka kata kibiro ganda yudo ka wach no onge. En ang'o ma gidwa timo ne ODM mondo mi ODM obed ODM kaka machon cha. Erokamano. Maramogi? Hello, Maka Joma. Machiegni iluongi ni ng'a? Maramogi oyawre. Pole. Mbele ka koro bro wene joma be mondo penji senator margi penjo koro. Ang'eni weche mawacho gin weche magala moro mar jo Kanyanam te. Oyawre. Oyawre Victor Tin Maka Joma. Machiegni? Benson Owili japicha. Vijay penj na senator. Adwa wuoyo kode kaka japiny mago ombulu to bende maneno mbele kaka japiny. Yes. Kaluwore gi kaka chung' mar jakom donjo winjruok gi jatend piny William Ruto, nyiso wa ni jakom ok dhi dwaro president kam 2027 mana dieri makende. To kamano dhi otimore. Ok wanyal bedo ni walus ka waonge debe to Nairobi kom gavana ma Nairobi. To wachak wawete lwet ng'ama chielo. An akwaye kaka Moses Otieno Kajwang'. Riuru Babu Owino osebedo gi lek mar bedo gavana ma Nairobi e chama mar ODM. Mondo wan ka koro ok wadhi wachung' e president wabede gi gimoro kik wabede ni wan waluwo mana bang' ji. Mar ariyo, ka gin kaka senators gima baden japiny en osuru kaluwore gi telo gik positions mang'eny. Gik machalo nominated MCAs, nominated MPs gi gin osigo ne japiny. Ang'o mamono gi ging'iye fuond chik yo minyal gol godo article mondo gigo bed scrapped off mondo jakenya japiny kan kama obedie gi fuong'ruok moro matin. Vijay. Erokamano. Koro aloro ne jogala moro abiro kawo simb joma be kende. Senator mokwongo duoke penjogi. Abo duoko mapiyo kabisa. Yes.
wach ward development fund. Gima MCS dwaro, gigombo ni pesa modhi e county opoge e yo makare ma ward ka ward yudo gimoro. Kuom higni 10 kata 12, Homa Bay oseyudo bilion 80, chiegni bilion 80. Wan gi wards 40. Kipogo 80 gi 40, be en adieri ni ward ka ward oseyudo dongruok mar bilion 2, kamoro wards go poko yudo dongruok kainano. Nikech ng'eny pesa bende dhi e msara to gi operations. MCAs kwayo ni mondo wabed gi equality a distribution mar resources e wards. Mano a support 100%. To paro moro ni MCA bendo bed gi fund, mano to oko luore gi katiba. Nikech kata mana CDF, court nowacho ni CDF MP moyier okonego bed ni patronize kata manage CDF. Omiyo MCS kik gitim makosa nikech ng'at machielo timo makosa. Gima wanyalo jiwo en keto chik kendo keto chenro to ensure ni pesa mobire county onge ward miweyo oko nikech nok gigo kura ne governor. Hapa ni mane gima MCS dwaro. Ochieng Bobo openjo wach mar compensation ne joma osebedo ka ungo e lweny mar manyo haki maru kaka jo mana dieri en achiel kuom 10 point agenda MOU mane wakete kokwa jumbe 2 and isewinjo ka kata Sifuna wacho ni tije sani kaka jagoro mar ODM ochalo referee. Ong'iyo ni to wach the counties yudo pesa magidwaro, bende cost of living odok piny, bende watimo compensation. Victor nawacho ni nyoro ne waromo gi President Ruto gokinyi, kendo nwaromo gi jatendwa Raila Odinga at around lunch time. Weche mano wawacho nok in siri, kendo anyalo wacho gi ka. Jotendwa ariyogi ne ginyisowa maler ni 2027 kikwakete pachwa, wakwong watine jopiny sani, nikech tich mwatimo sani, kodhi mwakomo sani, eminyalo ka 2027. Omiyo jotelo ariyogi ne ginyisowa ni kik ubed gi paro moro ni koro gigi watimo ni mondo wakaw piny 2027. Ang'o mwanyalo timo gi sani manyalo miyo jopiny duokwa, nikech kata debed ni wawacho ni odwa riwore kaka oganda, to kata wach ni koro ni Jalango gi Jaluo riwore, ogendni mamoko ka bende pod ng'eny, gin bende ka ginyalo riwore ma gigwewa oko. Gima nyalo miyo wayud loch in 2027 koda en loch mar Raila, koda en loch mar Ruto, koda en loch mar ng'at machielo, en tich mwatimo sani. Koro genowa to osebedo ni Jaluo nyalo bedo president mar Kenya, to ken Jaluo moro amora osebedo ni Raila Amolo Odinga nyalo bedo president mar Kenya. Mano pod genowa, nikech wang'eyo ni ka Raila ni kacha obiro pogo gik moko e yo makare, to pok wachopo kanyo. Raila osenyisowa ni sani wayud kaka wanyalo nyiedho, wayud kata kaka wanyalo dok e ajieke, to 2027 wanago kwan kaluwore gi tich mosetiyore. Owili japicha owacho wach Nairobi. Nairobi to king'iyo kata kaka jigo kura, en county ma favorable kodwa, Joluo ng'eny Nairobi, jok ma support Raila Odinga ng'eny Nairobi, emomiyo Kidero nobedo governor ma Nairobi mokwongo. Nyaka wago kwan maber, koda en Babu Owino, koda en ng'at machielo, to gima duong' nyaka wapenjre ni to ang'o mwadwa timo Nairobi? Ang'o mwadwa loso Nairobi? Koso wadwa yiero jatelo mana nikech dhoge mit. Waseneno jotelo ma dhoge mit to ok gise timo delivery. Nairobi nigi weche mang'eny, achiel kuom gigo ma an mato koro pacha, ma ok pach chamana, even though paro ni to nitie Bomas. Nairobi nokonego bed ni itelo ne gi chike, the same chike mitelo ne godo counties mamoko. Nikech Nairobi ka en United Nations headquarter. Nairobi ka en capital mar Kenya. Nairobi ka oting'o oganda te. Winjo ka jok moko wacho ni gine jo ohala ni economy ma Nairobi margi ni ka gionge to Nairobi ogore piny. Koro gineno ni pok margi onego bed ni romre gi pesa ma giketo Nairobi. An kopo ni wan gi national dialogue, I would propose ni Nairobi waket the capital of Kenya mabedo administered e yo mopogore, ma kata ka wan gi governor motelo Nairobi to bedo a member of the cabinet, obedo minister
mane matimore pinje mamoko. Nadhi e piny moro ni Ivory Coast, capital margi iluongo ni Ouagadougou, ok Abidjan, Ouagadougou. The governor of Burkina Faso. Nyingo lal na matin, nyinge galagala matin. Okay, Abidjan is Bouake. Nitie Bouake to nitie Gwengi, the former president, Felix Houphouët-Boigny. Gwengi kanyo no gero capital city. Governor makanyo en minister. Governor ma Nairobi onego bed ng'ama bede cabinet. Nikech nderni ma Nairobi gi ok inyal loso gi pesa moko michoko e chirni gi. So mano to paro ma wanyalo ng'iyo bang'e. To gima duong' Yamoussoukro. Mane capital. Yes. The governor ma Yamoussoukro is a member of the cabinet. Okay. Governor ma Nairobi nyaka bede e cabinet. Kadwa yud budget malong'o minyalo ger godo Nairobi. Otherwise sani Sakaja gini biro mana wiro udi. Gibiro mana girene fix potholes. Kata do bed mana Babu Owino to ne imi budget mar 30 billion to fix Nairobi. You will not be able to fix Nairobi with 30 billion. Okay. Wanyalo ng'iyo chikno mondo wa med Nairobi teko wa lok emana uro temo gi Nairobi Metropolitan Service. Yes. En mana ni nokelo jolweny to jolweny samoro ok winj pach japiny. Wastage to nitie sirikal, wan gi jotelo mang'eny, kata gokinyi kibire tich VOJ samoro yudo ka nitie jatelo achiel tikowe gi geche adek. To geche adek go ong'iew gi pes sirikal. Kendo mafuta mar sirikal, kendo derepe gi bodyguards man kanyo mag sirikal, to kamoro giko kata nyathi jatelo e skul. Magi gik manyaka wagol nikech gichido chuny jopiny. Mheshimiwa, niko gi mtokni adi? Ana riembo kenda. Okay. To an gi driver ka koro dhi e weche ma official, to koro driver nyalo kowa nikech ok aneno chandruok moro masebedo godo gi jopiny manyalo keto ni an gi jeshi mbele kata jeshi chien ma ichulo gi jopiny. Mano ing'eni waseketo ni jasiasa en ng'at ma koro nego bed ni gonyo ji, keto ji bedo maber. Jatendi ma Royal Media ka ma jawala ma ong'ere, koponi adhi kode kamoro kata mana airport ni wariedo, ibo yudo ni an wuod ajwang' nyathi matin ni igole line mheshimiwa we kuja mbele. To jatendi mondiko ji mang'eny maloko kata kaka ndiko eti we line nyaka walok pachwa. Josiasa ok nyal bedo ni gine jogo manyalo loko uchumi. Jok ma loko uchumi kata Amerika gin entrepreneurs, gin innovators. Jowa man piny ka wadog e chirni, wadog e sikunde mondo waket nyithiwa gibed gi paro moro ni kise somo ok ni isomo ni mondo imany tich. Isomo mondo ibed gi rieko minyalo gero godo gimoro. Ka janyuolni ne janam, no nyuoli chula Rusinga, to janyuolni ne dhi e nam gi yie, gi ngai, gi tanga. Tisomo mith chopo university. Doge nam, tim cage fishing, tim innovation, kel value addition, kopuonji gi pith, wuonune nigi dhok, dho nyaluo, tisomo mitieko, to tich otami yudo Nairobi. Dog dala, tim zero grazing, tim advanced and modern agricultural practices. Mane gima education system onego bed ni timo. Ok ni asomo, ayudo degree, to pod anyiso janyuolna ni mondo ous lowo mondo ayud 500,000 mondo adonj kode lweny. Culture no nyaka waloke, to wanyalo mana loke ka wan gi president ma winjo chandruok jopiny. Emomiyo geno osebedo ni Raila nyalo bedo that president. Pod wan kode, pod ongima, pod otegno. 2027 poko chopo. Wana gomba kano. Erokamano ahinya. E piny Luka nitie ngero moro miwacho ni jatelo en ng'ama nyaka cham. Maramogi? Iwe wanango. Iwe wanango. Maramogi? Vector moja wendo. Oyawre? Oyawre ina maji wasali tika ukusure kanyamwa. Machini jaka nyamwa ndewa. An gi go erokamano ne musemewa, lakini gima wan gi chandruok. Chandruok wan go nikech iyudo ka nyithindwa nawinjo kowacho ni en gi ji mosekonyo malaro dhano 100 gi wiye akane higa ka higa imiyo oyudo konyo. Kaka Nyamwa sana sana kuamua usure ka. Kuamua
Nyithindo nitie ma odhie to nosomo to koka giyudo tich otamo gi pesa ma ginyalo ng'iewo tich osene sani ng'iewo. Nitie madwaro osesomo madwaro puonj ma koka giyud puonjno medo tamogi dhier bende gidhier lwetgi ni nono otamogi koka gidhigo madaba skul to pesa mar skul ok nyalo konyo ground margi nikech gin mabe ko jonyuolgi neno ka janyuol nenego ka ng'ama nosomo nyalo konye mbele. Okay. Oyawre Victor. Oyawre machiegni? Yongani kare diga janyuol penyango wanadanje. Chadi jakindu machiegni? An kina machemwa niya. Kaka nindok ma oversight kaka no sewa tenwe gudonge. Gudonge yeni kada mana Homa Bay County wama moto wakodi kiga mana. Otimne Homa Bay County oversight. Kore mama kenya. Yes. Kata kula lagi ko yebe kidi kada mo kitende kito kore to ni wa cha ngone kiti kito kino kore wala ka bin ben yele alo ina kiti. Okay. Okay. Erokamano. Alo. Victor ya. Machiegni? No manya. Apenjo Senator Nea. Nitie gik ma akiani Senator nego tim ang'o nikech tich ma Senator timo. Inyalo winjo ka Senator nyalo wacho ni ogero shed ne kor pikipiki kata nyalo bero gimoro. Dong ma ok tij Senator koso Senator en tich ne ang'o mano kende madwa ni penjo to mar ariyo. Yes. Apenjo ni nikech thoth aneno ka Senators ka thothgi ae Senate to gidwaro gavana. En pache en mane? En be chunye biro chuer mbele kae Homa Bay County ka koso? Erokamano Wood Bay. Oyawre. Oyawre ahinya ma odhiambo minde tawiyame. Odhiambo machiegni? To vieje mos na jotelo kanyo. Okaw mos. To adwa wacho ni ama awuok wiya men ka odhiambo minde awacho niya. Yes. Nitiere gik moko chanda kaka odhiambo minda tiji Senator malong'o en mane odhiambo minda. Erokamano ahinya. Kik wan penjo ma ng'ato osenuoyo mondo wakony sa. Kik ipong line gi penjo ma ng'at machielo osenuoyo penjo. Wakony sa. Alo Ramogi? Oyawre. Pone ka kwano beta oda. Machiegni? Amor kabisa ka Senator mara kawuono. To ng'ato niya. Yes. Nitie moro ma ronda to wadbuoch to wadbuoch. Ndara. To ino kaka tuma. Ndara. Yero ni serikal ma en Ndara. Serikal ma matano ma dibele mar gavana wanga. Oket contractor modi mochako tich e Ndara no. Mochak tich daraja kanyo masaka sari mitino kwame daraja no kwamo kanyo ko tuchino ka tino ka bi school ko tar dulo ka ko dulo ka ko yonge biro nge kaka nakalo. To contractor no biro ground kanyo mochako tich. To bang'e ne contractor no tich ye kore gimoro amadi bere nge kata chiesa kata mowuwe niendi Ndara no chunga kuchunga na hera ka ibe mudimiti no nge ka wacha ko mati no site na pesa ma jopiny nikech ben chalo ka jopiny dal Ndara no. Wacha no amano ke ne be Senator. Erokamano ahinya. Senator sani no karingo matek ahinya. Gi dakika maro madekne adwa ni duoke penjo gi te. Ji thothne penjo tij Senator ka penjo gi ji ariyo ka. Kata kamano chake gi nyingi penjo ma Jose Awiti. Wacho kanyo ni joma ng'eny chandore tije onge ka jogi gin joma osego buk mana e gweng' gi kanyo. Mano to tuo momakowa sani. Apani ok en kaluo kende. Omako Kenya mangima. Jonyuol mang'eny biro ira. Ni nyathino otieko skul nigi masters. Konya nago many nago tich. Chon nyithindo nego lam kendgi. Sani jonyuol ema go lam ne nyithindo. Kendo lit na inya ka iyudo ni kata janyuol moro no biro gi basa ne moro ni jatelo. An gi gira moro matin kadwa miyi mondo imany na nyathi tich. Lit kabisa kendo ok onego bed ni timore. Omiyo nyaka wager uchumi matije nitie, nyaka walok education system marwa ma nyithiwa ok ne ni kisesomo to nyaka imany tich. Dong ni wacho ni so many vijana mwisho wa kusoma mtapata kazi. Gino koro tinde onge. Wadogure nam, wadogure puothe, to kata ka wane town ka, yua uru aerial. Nitie jowa, nitie dhoudi mamoko.
nitie dhoudi mamoko Kenya ka, ok adwa naluwo nying-gi, to nitie kaka gisirore. Gima nyaka wa develop bende kaka oganda en social networks mwanyalo support godo jowa kata madwa chako ohala. Victor, kawuono kidwa gero kata odi moro Kayole, tibo yudo ni pesa no nyaka imanye kendi ka ola e sako iuso giri machielo. Nitie dhoudi mamoko ma kidwa gero ot Kayole, turiworu ji 10 usebet kanyakla, ng'ato ka ng'ato golo $1, $2, $1, $2, un gi $20 tugero ot, tuuso. In fact, hapa ni kata kawacho nying oganda go be okatimo makosa, nikech jowa ma jo Somali, ma jo Ria, gin gi riwruok, ging'eyo kaka gi support each other. Mano waonge godo kaka oganda Luo. Waonge bende bengi, waonge institutions mag hola minyalo dhi to miyi kata hola moro gi interest rate mapiny. Jowa ka to nikech sharia banking gi sharia law giyudo hola go mayot. Mago gik ma kamoro iluongo ni kisungu ni paradigm shift. Nyaka walok culture marwa kaka oganda. Wariwore ka liel nitie, kendo liel kanie gweng' kata obed liend ng'ama ne onge ot, igedone chieng'no. Debe ni poko nyombo, inyombo ne to setho. To liel sani thurwa, garama ok nyal bedo matin 100,000, nikech sanduk automatically 15,000 kata 20. Dhiang' 40,000, kombe gi tent. Ka wanyalo riwore liel, ang'o manyalo monowa bedo gi paro mar riwruok e ngima ka mondo wagerre. Chali Jakindu wacho weche mag oversight. Onge county maler kata mana Homa Bay. An gi report mar Auditor General man gi pages chiegni 8 banyiso gigo moko timore maber. To an kaka senator okahero wach mar siemruok gi dhawo gi governors e liete kata public forum. Ka weche owuok e report Auditor General, taluongo gi e bura, wabet Nairobi kata biro Homa Bay, to wabedo gi bura, to wadoyo gigo kaluwore gi chik gi standing orders. Of course, wuoth to nyaka bende awuothi adhi Okindu kono, ane hospitals go, mondo ane kaka gichal. Jasiasa boda shed ni, we adwok boda shed. Boda shed tanyalo gero, kendo anyalo gere gi pesana, nikech aonge fund, nikech mano bende en yo ma wanyalo jiwo godo jowa. Omiyo kata Homa Bay kanyo, apani abo manyo stages moko mondo kata waketne gi sheds. But mana tima gi savings mameka, nikech an bende kaka jatelo, ok anyalo wacho ni ka sirkal ok omiya pesa, ok anyal choda achiel kuom 10 moro mondo jopiny ocham. Kamano. Erokamano ahinya. Wach ma katuma noto aboluwo gi MCA mondo wane. Ng'ato penja ni to koro atadwaro ang'o bang' senator. Yae oganda Luo wan bende wabed gi paradigm shift. Dhoudi mamoko osechako iko ruedhgi madhi kumbo mbele ka. Ineno ka jorabuon gi Ndindi Nyoro ike kane kanyo Benda Buru. Ineno ka Jolang'o nigi Murkomen gini, Cheriot gini, Benda Buru. Ineno kata ka Joamoria nigi jok machalo Abdul Haji gini, Benda Buru. To koro wan joluo wasebedo gi jotelo motegno kabisa. King'iyo kata governors wa, jok machalo Professor Nyung'o, jok machalo James Orengo, but they've been around for a long time. Can we develop the next generation of leaders manyalo bedo duond oganda mana kaka dhoudi mamoko ka timo? Omiyo paro moro ni nyaki bed governor ni ato kochanda ahinya, kech ato anyalo bedo mamor ka kuma Ndindi Nyoro gino bede, Murkomen gino bede, Abdul Haji gino bede, Cheriot gino bede, bende neno wuod Luo moro 1, 2, 3 moko ka bende ni kanyo. To ka waduto te waringo wadok e gweng', to koro ng'adhi bedo duondwa malo kocha. Mano bende nyaka waywa paro. Of course, my next political move, jo Homa Bay will advise me. To gisani, kata kwacho ni 2027 pod bor, gima gisekuodhona ni kaluwore gi kaka watiyo in unity, gineno ni ka Gladys Wango dok kaka governor, to ginyalo bedo mamor ka gidwoka kaka senator. And we can continue to work together for the benefit of the people of Homa Bay. Wach mari mogik, sani noko ng'adwa ka. Ang'eni ji, role ma senators, Senate bende said lero no chien kacha. Koro wach mari mogik, sani noko ng'adwa ka. Adwa mana jiwo oganda wa, ni wan bende wachulo osuru kaka jok mamoko. Omiyo wan gi ratiro mar kwayo
kendo mar neno ni sirikal okelonwa gik mabeyo. Adwoko erokamano ne Raila Amolo Odinga nikech ogolowa e tear gas, ogolowa e lweny mwasebedo kwagoyo every 5 years. Bang' yiero en ywak, en muodo lak. Sani wabedo mos, wanyiedhuru dheni. Sani watiuru gi yawagi. Kochopo 2027 wanang'i kaka dalili chal. But geno wato pod en Raila Amolo Odinga. Obiro miyowa direction. Kik ng'ato par ni Raila kuma entie en bendo ninda ni kata gik motimogi otimo ni mondo o benefit himself. Okane personal benefit ma Raila nyalo yudo mopogore gigo te mosetimo ne piny. Otimo gigi n'oganda to koganda luwo kende. Otimo gigi ne jo Kenya. We fully support him. To wabiro luwo 10-point agenda. Mondo wane ni wamedo pese counties, mondo wane ni wan gi justice ne nyithiwa manonegi, mondo wane ni cost of living olosi, mondo wane ni weche mag mibadhi gi corruption gi wastage olosi. Mano e focus marwa sani kaka josiasa. Wabotiyo kanyakla kata jogo ma koro rwako lewni marotonge. Gin gibeda beda jorotonge, wan jo orange machungwa, lakini ka en gimimanyo mar oganda to wamanye kanyakla. To ka en mimanyo mar loch to wamanye kaka jo ODM. Erokamano. Nitie wuod thuru moro nyokelno gimoro kanyo iluonge ne Elda iluonge nang'o? Elda Solomon Chiaji maja kwadha kendo siepa kendo oa Mirunda. Kendo Mirunda wikwang' kanye ing'eni kanye kama ne joluo kane ng'ado nam ka obiyo Masembo negi go wikwang' aeto jikegi kanyo. Koro Mirunda is a very historical place kendo Solomon ang'eyo kabisa nikech nwalemo kode waondo kane koro wane kiche jaduong' maber jo Mirunda jo mabeyo kendo amor ka neno yie kako ondhe ni mae kaki ondhogi. No pimo ranyisi mar siganda Noah. Mane momeno kelo nikech owacho ni Ramogi FM osegolo dok ito oganda luo weche mag siasa dongruok mar oganda. Ene yie mar reso oganda luo. Kamano. Sama wecho moko. To ing'eni yieni ato gima dajiw. Ni kata nyithiwa ma nonyuol Mirunda ma wuonegi ne jonam. Mane tiyo gi yie ainani, gi ngai ainani, man gi tanga. Kisomo michopo university to tich otami Nairobi. Duoge nam ka mondo wa innovate. Mane gima wainde timo. Muindi yao hardware to otero nyithindo somo London matim masters. Ka nyathi oduogo to oduogo gi rieko moro makoro hardware kama no uso chuma cha ochako loso chuma. Timore Kisumu ka. Nitie jaduong' moro loso Kisumu concrete, jaduong' mahero kabisa. Opuonjo nyithinde odhi loka, nyithindo koduogo to kama koro no time mana kwarecha oloke koro en ohala maduong' kabisa. Mane paradigm shift ma nyaka wabed go. Ka wuonu ne janam kikipar ni dhiero maki nyaka chieng'. Ka wuonu ne japith, ka wuonu ne japuonj kikipar ni in bende ni kori kwama kanyo. Somo onego bed ni iyawo pachwa. Inyalo bedo ni isomo puonj tiduoge nam mi bed janam. Victory Farms ani loso billions of shillings enam wakacha. Jo China bende loso billions of shillings enam wakacha. Tijwa kaka jotelo en konyo jowa matindo gi mondo giyud hola, mondo giyud capital, mondo giyud rieko bende magi nyalo timo godo gigi. Apani esama koro wacho ni wanyiedho ni wasego mbaka gi waziri Oparanya. Trade culture, weche mag Hustler Fund, sani koro nyaka wang'iye mopogore. Ne wawacho ni wabokawo to kwachugo. To kwanyalo kawe mokonywa. To koro wanyalo wacho ni kawe tikode okonyi to kokonyi tinyalo chule. Kamano. Erokamano Senator Nyasachi ko bed kodi ng'eni ka wagwende kendo ibiro chak iduog kendo ka wamer go mbaka karutho yie. Erokamano ahinya. Mondo ido bongo nyaka laga kaka skizatun mari D*811 *414#. Bongo nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo, kod rieko mar fwenyo pogruok. Mondo ido bongo nyakalaga kaka skizatun mari D*811 *414#. Revisha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better.
Pepsi en soda matieko riyo kendo medo teko. Pepsi yudore duka mora mora mantie machiegni kodi e nengo kendo mogonyore. Pepsi yudore kidienje mopogore opogore kaka Kaboting'o, Mirinda, Mountain Dew e kind mamoko. Ne mathoth tudri koda an Oguyo Olotembe chino mar mos gi tich mondo walis Pepsi e yo makare. Pile ka pile wuok tich nyaka tich abich. Pepsi, thirsty for more. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matoka nyaka no dani romo bionuo. Papa anuyo matoka okoko dani. Wada poko matoka nyaka no dani romo bionuo. Papa anuyo oagogolo jose. Imairito dala kiera moro ni pacho. Papa anuyo oagogolo jose kimairito dala kiera moro ni pacho. Mama sabie miya unyal win kodi urito kama toka kiera ki Mama Maria. Mama sabie miya unyal win kodi kama toka kiera ki Mama Maria. Papa anuyo osiepo tieno joni obwogo timo serekasina koni masami. Papa anuyo osiepo tieno joni